Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane timo limbe kendo yawo ayanga chenro mag dongruok e boma ma Nairobi ne oduoko jotend kweth mar Kenya Kwanza ma osebet ka lieko weche ni ponono ni en kodgi kod paro ma ok ber. Umenitusi miaka karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Uhuru bende ne oseyo jotelo mag Kenya Kwanza kuom sero ombulu e yo ma ok owinjore, ka owacho ni jo Kenya duto ni kod thuolo mar yiero jatelo ma gibiro dwaro e yiero matimore juma manyien. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu. Uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Jatend piny Kenya bende nokwayo jogo ombulu mondo kik giyier jotelo man kod ich wang' nimar Kenya onego bed kod kwe kata bang' yiero, kama bende ne ogoyo poro ne jalar kom e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Kutoka hapa tunataka kuinua nchi ifike kiwango hii. Sio watu ambao wamekuwa kwa serikali alafu sasa na kelele miaka hiyo yote alafu sasa wanawaambia ngoja nitawaambia vile nitafanya. Sisi tunataka tuache nchi wananchi wakiwa wako na hope of a better and brighter future. Lakini sio watu ambao wanakuja kila saa akisimama kwa mkutano, watu wanasimama ni matusi. Utasoma mbele ya baba. Utasoma mbele ya baba. Wacha nione tena kwa Jalup jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne laro bedo jatend piny e yiero ma higa ni Rigathi Gachagua osebet ka seyo Uhuru Kenyatta kuom siro Odinga ka gilieko ni piny owacho nyalo bet ni nikod paro maricho e wi ngima jokanyo mag Kenya Kwanza. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.